Ramogi wantiere kod mathoth ma waikoni nyinga Ochieng Emmanuel bed kode chakruok nyaka kawa chako en jowuoth 16 pod dhi nyime kudo thieth bang' kale masira mar apaya boma Awendo apaya ma owuok Awendo ka ochomorongo odiochieng' ma nyoro. Tendo bile sub county ma Awendo Julius Kemboi ne oyango ni jowuoth mane nitiere nyamburko mating'o jowuoth 2 mane do masira ne oyudo hinyruok mopogore. Kemboi wacho ni masira ni mar apaya ne obiro bang' nyamburko mating'o jowuoth mane oriko wuok Migori kochomorongo ne olalo rek kendo tuomo nyamburko machielo mane ochung' e geng apaya. Tendo bile sub county ma Awendo kono joriemb nyamburko kod ji mamoko matiyo kod apaya mondo bed motang' kendo girit chike mag apaya. That is a matatu. One was coming from Migori heading to Rongo general direction, and its brakes failed, and it's a steep place, so it rammed in a stationary matatu which had 2 passengers, while the one which was coming from Migori had 14 passengers in total. So as a result, all the passengers, totaling 16, got injuries of various degrees. So they were rescued, while the rest were rushed to, with serious injuries, were rushed to Migori. It's a county, Migori Referral Hospital for attendance. Highway, yes, get him a moko, Markele Highway, get a yudo, get him a moko, but the Nara Congegoni, Katagiju would mother to a private car. Then again, you can come and do like Motimore Migori. Before Kapuki roundabout, Evacuo Governor, no medicated no pumps, Madongo, of Matindo, Makagaro, Viro, Yue, Catomedo, speed. Okay.